Kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Misawa kendo machiegni jahera mar Kalatvlive ageno odiochiengi matarika 12 dwe mar ang'wen higa mar 2026 odhi kodi eyo nendo mano makare arwakini machiegni chiel nende mano mar machiegni pacho kama okil wechegi kumanyiena matuch koni koda kocha jofwamb magwa bende medo go tach e counties mopogore opogore eneno ni wechegi duto chopo ne makare kendo tholendo ma owinjore mago moikoni yie tholendi oting'o wacho nogo mabende nogolo kod jatend piny William Ruto e kinde go bende ne en tiere kane orwako jodino gogo mano mar akorino kar jotonego mano mar ker odiochieng' ma kawuono moko gin mag motenore koda siasa go mago mag tiyo koda jonjore e chenro go mago mag rocho kwe kinde go ma itimo kisera mar ombulu bed kodwa nyaka giko mar chenro niendi nyinga en Julian Ouma jaloko marwa era Bella Achieng' luwa achiel kachiel e yore ma tudruok magwa manendo mar mbui mar wang book at Kalatvlive Live, YouTube at Kalatvlive kachiel koda TikTok at Kalatvlive machiegni. Jatend piny William Ruto koroni to wuok oko kendo kwayo jotelo ma pacho kaendi mondo mi onyal chiwo luor makende ne jotelo wetegi kachiel koda jotelo go mag kanise ma opogore opogore pacho ka. Magi ne owacho e kinde nyasnindo mano mar alam ma bende obagi kar jot mar odiochieng' ma kawuono kama bende ne nitiere koda oganda dino nogo mano ma akorino. Nataka niwaambie viongozi, wewe ambaye unajifanya wewe ni kiongozi, wacha matusi, wacha madharau, wacha kiburi. Sio heshima kutukana maaskofu wameketi kama hawa ati ni watu ya tumbo. Sio heshima kutukana wakorino hawa viongozi wote, watu wako na heshima. Wazazi wako na watoto wao, wako na familia zao. Kwa sababu yako ya kiburi na madharau na matusi unawatukana. Respect yourself, my friend. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuheshimiane katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwashauri, kuna watu matapeli wanataka kuwa madalali, brokers, ya kusema hauwezi kwenda State House bila ya kuniuliza ruhusa. Nyinyi si mmetoka kwenu? Si hapa tuko na wanaume wako na manyumba yao? Si wamama wako na nyumba yao? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? So huyo ambaye anatuambia ya kwamba ati watu hawezi kufanya chochote bila ya kumuuliza ruhusa, yeye ndio nani? Who is he? Si mtu tapeli tu, mtu conman. Mtu ambaye unataka kuchukua watu, unafanya kuwa wewe ni slave trader. Mtu ya kuuza watu. Unawatukana watu ati ni wasaliti, sijui nini. Mimi nataka niwaeleze, usaliti ile mbaya sana ni usaliti wa kusaliti taifa letu la Kenya. Kujaribu kugawanya wananchi wa taifa letu la Kenya. Kujaribu kulete chuki na ukabila na kutukana watu ambao wako na heshima. Hiyo ndio usaliti wa mwisho. Kusaliti watu na kuwaita majina ati sijui wameenda na tumbo, sijui ni nini. That is the greatest betrayal by any leadership of its citizenship. So, musikuwe na wasiwasi, hawa hawezi kufaulu, they will go nowhere.
Komachielo en ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua kata jalup jatend piny manindo Ngire Kithure Kindiki koro ni to wuok oko kendo seyo mokalo mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kotenore koda wechego eko mag suoto ya nyakachiel koda weche ma ok odhi kare makoro ni to nenore ka ogole dhoge e pacho kaindi kane loso e kinde nyasnindo mano mar alamo bende ne obagi e kar jot mar ker kawuonindi koro ni to ne onyiso Gachagua mondo mi owere koda wechego eko mag keto josiasa kata jodolo e wechego eko mago mag siasa kendo nyal chiwo luor makende ne jo oganda eko mag din Korino. Mimi naomba kanisa muendelee kutuombea, muombee serikali, muombee rais wetu. Maneno ya wale wa Korino wanne ambao walikuwa kazi wakatoka, rais ameniamrisha warudi kazi immediately. Tuheshimiane kwa sababu nimesikia kuna ndugu zetu wengine wameanza kutusi ndugu zetu wa Korino kwa sababu wamefika hapa leo. Hii ikulu, kumekuja hii ikulu madhehebu mengi sana. Madhehebu mbalimbali rais amewaita hapa kwa sababu yeye ndiye anasimamia umoja wetu sisi zote. Sijasikia wakitusiwa wale wamekuja hapa. Hata kanisa ambalo mimi nimetaja la Kimethodisti last month walikuwa hapa. Na walikuwa na matatizo mengi ya kanisa na rais akawashughulikia. About their institutions, church institutions, land ambayo ilikuwa imenyakuliwa na squatters, rais akawasaidia. The Catholics have been here. PCA has been here. The Anglicans have been here. Everybody has been here. The evangelicals have been here. Why is it painful when the Korinos come here, it becomes an issue? Hiyo madharau tuwache jameni. Ama mnasemaje wa Korino? Mnasemaje? Rais aendelee kukaa na sisi? Aendelee kukaa na sisi? Alafu tuendelee mbele namna hiyo? Jatenda migao mar weche eko mag pinje maoko Musalia Mudavadi koroni to yango ni nitiere chenro makare mar keto ogirimiti mar tudruok makare kind piny mar Kenya kaachiel koda piny nendo mano mar India kotenore koda wechego eko mago mag ohala ma opogore opogore. Kane oloso e kinde nyasnindo mabende ne obagi bure Nairobi. Mudavadi wacho ni koroni to gisechope okengego eko mano mar ariya mar neno ni tudruok e wechego eko mago mag ohala koroni to bedo kare kind piny Kenya kaachiel koda mano mar India. The SEPA with the United Arab Emirates. We are now talking of a bilateral trade agreement with the United States. We have the preferential trade agreement with China, with Africa under the FOCAC arrangement. And it is now time that we can have a conversation. In fact, it's long overdue to have a financial trade agreement with India so that we can amplify the trade and long-standing ties we have had between our two nations. So this is one of the things we hope to pursue and to reassure you that your contribution, your support to the economy, well-being, job creation, investment, technology transfer in this country is absolutely critical. And that is why, with your help, with your partnership, Kenya is now seen as ranked as the 6th largest economy in Africa by the IMF. Jagoro mongirore ka migao nendo mano mar thietha Umeri Mudhoni koroni to wuok oko kendo chiwo sim mager ne jo ditogo iko e kuonde thieth ma opogore opogore pacho kaindi mabende osebedo kaka omenda bura kuom jotuo e kindego iko ma jotuo gogo to nitiere koda okumba thieth nogo mano mar SHA. Kane oloso e gwenge ko mago mag Kirinyaga ochiwo sim mager ne jo ditogo iko mago ka migao nendo kata mabende ochung' ne kuonde thieth gogo mag level 2, 3 kaachiel koda level 4 mabende osebedo ka omenda bura kuom jotuo e kindego iko ma jotuo iko chalo kagima chudo nyadiriyo. Munisikize nini? Ni hatia, hata mtu anaweza akawekwa jela
kwa kulipisha mtu level 2, level 3 na level 4. Na ndio maana nimepatia security. Kama hiyo mambo inafanyika, huyo analipisha wananchi hapa Kiamotogo achukuliwe hatua. Na Kianyaga, outpatient level 2, level 3 na level 4 outpatient must be free. Na mumesikia Rais wa Jamhuri ya Kenya alisema vizuri sana. Totikanereria hii kile toteokira kwa vizuri sana. Ukilipishwa wewe ingia hata kwa police station ustaki huyo mtu. Si tumepatia kazi DCC? Hapana, DCC atafanya kazi. Tusikizane. Kitu ya Jalup Governor ma County ma Machakos Francis Mwangangi wuoko kendo chiwo siem kotenore koda weche ko mago mag siasa ma ineno e pacho kaendi gi thuolo niendi ma oyango ni nyalo nyumo Kenya e lot maliet mokalo e kinde yiero ndo mar 2027. Kane oloso kod jopiny ma Machakos kono wacho ni kit siasa ndo ma itie koda kwetho nogo mano mar njore en mano mabiro hinyo oganda ma pacho kaendi kaachiel koda rocho uchumi mar piny Kenya. Anywhere near leadership, anywhere near public leadership. Askofu amezungumzia maneno ya uporaji wa mali ya umma. Alafu unakuja hapa unatoa milioni 1, milioni 20. Na unajua vizuri hiyo pesa ni ya wizi. I think tunakaa kupotea. I wish tuendelee kuomba na maneno ya pesa na uchaguzi ujao tukule. Sisi waambie msikule, mkule. Lakini ukienda tuombe Mwenyezi Mungu tunayemwabudu leo. Ukienda pale kwa kile chombo cha kupigia kura, tuombe Mwenyezi Mungu atuongoze. We elect leaders who will carry our aspirations into leadership kwa kipindi kingine kile Mungu ametupa cha miaka 5. Komachielo en ni Governor manindo ma County ma Kakamega Fernandes Barasa koroni to wuoko kendo semo kalo kit siasa manindo mar tiyo koda kwetho mar njore mabende koroneo ne karo chokwe e kinde iko moro mabende ne obagi e kar chungul bonindo mano ma Ikolomani e County ma Kono. Baraza koroni to tudo jaod bura ma County ma Kono LC Muhanda kuomo chenro mar tiyo koda kwetho nindo mano mar njore e rocho arita e kinde giko mag iko makamano. Mimi nataka kuambia familia poleni sana. Tumetembea na familia kwanza tangu Karo akufi. Familia ikafanya postmortem ile siku ya Alhamisi. Ile postmortem results ilikubaliana ile postmortem ambayo ilifanywa kule Kisumu. Jambo ambalo limebaki ni kuambia DCI kutafuta ile simu ya mama Karo. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha simu ya mama Karo imepatikana. Mimi nataka kuambia mama Elsie, vijana hoye, wewe umekuwa mstari wa mbele kusema mambo ya guns, na umefika hapa na guns 500 kama umebeba rungu. Hiyo ni guns ambao umeletea nani hapa? Mimi nataka kuambia mama Elsie ya kwamba hauwezi kunitisha hapa Ikolomani. Mimi ni babu wa kaunti na mimi nitatembea Ikolomani usiku na mchana. Ina mondo miaka uthulo machuok mar yueyo bang' to doko daweche mamoko mathoth mapodo iko ni chenro niende mano mar machiegni pacho parne yudo achiel kachiel yero giko mag tudruok magwa manindo mar mbui wang' book at Kala TV Live, YouTube at Kala TV kachiel koda TikTok at Kala TV. Nitiere koda thuolo mar chwalo ote magi achiel kachiel bende kotenore gi kaka iyudowa. Kik idhi mabor.
Unasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Yeah, tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Lafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Kitu nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist game pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Machiegni kendo wadhi nyime ka chenro en mar machiegni pacho kama kelni weche giko manyien matuch koni koda kocha. Ka wadhi kaunti ma Migori to ayudo ni jodak e kar chung'o bonendo mano manyatike koro ne to ywagore yo kalure koda chenro giko mago mag ohala magiwacho ni pok odoke wang'e kaachiel koda wuodhe maka kod kacha kama indi biro kata mana kad bende tend arita kwe ne osegolo majoni mabende ne ole gwenge makono kotenore koda weche giko mago mag tulo mane omuoch e kar kunyo mula ma kono. Kane giloso kod jofwambo giyango ni chenro ma kama indi koro ni to rocho mokalo uchumi ma nyatike kono. Tangu nianze kuuza makaa hapa nilikuwa na watoto ambao wanataka karo ya shule. Tulikuwa napata kila siku naweza kurudi kwa nyumba na faida 2,000 ama 3,000. Lakini kutokea siku hii ambayo tulipata matatizo kidogo, hakuna biashara ambayo inaendelea mbele. Hata wanunuzi hakuji, hata uuzaji pia wamekimbia. Tunakaa tu hapo kwa soko peke yetu. Na shida ambayo iko zaidi hapa Nyatike. Wenye kukopesa wa mama pesa hayupo. Pesa yetu tuliwacha tukaibiwa kwa nyumba zingine zimebomolewa na mali zote zimeenda. Hakuna kitu, hata wenye kuuza makaa, unaweza kuuza makaa gunia moja siku 2. Hakuna chochote ambaye inaendelea mbele, pesa imepotea. Walikuwa wanapata pesa kidogo ya kulipia watoto. Sasa tumepata shida kubwa kabisa hapa ndani ya Nyatike. Ukipata wanawake wengi walivamiwa, wakapigwa na hata vijana wengi walikimbia. Hata ukitazama business haijarudi kama kawaida. Tunaomba tu serikali hata kama kuna shida kiasi gani waje watulize kila kitu na si kwa kupiga binadamu. They are Kenyan people probably, but we also have people from the neighboring 2 countries who have also come there to do gold mining. But there must be somebody, a resident in that area, who has welcomed them. So that resident must be able to take full responsibility if that person happens to be a criminal person. So that is the reason why we're having a meeting today, so that we can start Nyumba Kumi initiative, where we take care of ourselves. If there's an individual who has come to do business there, this is a free country, any tribe can come there. Kumachiele kaunti ma Kisumu waidoni jodak ma Nyalenda ibo manindi mano ma Kisumu koro ni to wuok oko kendo kwayo piny owacho mondo mi oyie kawo kang' moreto mar chika ne jonjore mabende ne omonjo seneta ma kaunti ma Vihiga Godfrey Osotsi ibo manindi mano ma Kisumu ka giwacho ni jonjore go iko onge tudruok moro amora magin godo kod kar dak ma Nyalenda. Moko kuom jotelo e kaunti ma Kisumu mabedo mako nyandho mag telo ma opogore owuok oko kendo koro kwayo jopiny e kaunti achiel ero ma Kisumu ni ka giyie to giti kod kwe mar achiel mar oganda gibed kanyakla kendo duto kendo githegre koda weche gweko mag tulo mabende nyalo chwero remo e kind oganda. Ne oramo kendo riethoche ni ka gidonjo e winjruok kod UDA to nyako bed mana riwruok no ero mabende bro neno ni giyudo gikeni nus kuom nus. Wadhire gi jo UDA to wadwaro 50% mar ang'owa mar piny owacho. Mane kaka nyo asewacho.
To maduong' ahinya ma an adwa nawachi en ni in coalition building, positions are not the only important things to look at. I would also like for us to look at what we would like to be implemented for the sake of the people, either as a coalition or as a party. Migosi Willy bende noywago malich mokalo timbe njore ma bende ojende dhi nyime kod twalo e kaunti ma Kisumo. Ka bende notiyo kod thuolo maket kod mano e kwero ojende gweko ni githegre kod tulo maket kod mago. Taneno ka sani jaluo ogolo pala ne jaluo wadgi. Adwa nawacho ni jaluo ena jaluo. Kotiyo e sirikal ma UDA en jaluo. Ka en koni en ang'owa en jaluo. Omiyo jaluo kik gol pala, jaluo kik dhaw gi jaluo wadgi, jaluo nyakoro ne ni jaluo wadgi cha oumo. Dhok achiel maket kod mano mar migosi Willy noero bende nosir machiegni kod ker mar oganda luo. Ayo kwe dala mar Kisumo town ka. E Kisumo city ma marwa kosedo ba onge chandruok moro. Onge lweny mosebete kindwa gi jo Western. Osiepe mosebedo. Kama nyosa tano wuoke no. Wariepe mana jachien. Wakwayo oganda luo mondo kwe obedie. Ne Kala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo. Erokamano Justus Adoyo kuom lipot ma kamano ma bende loronwa chenro nindi mar machiegni pacho kamano wakil weche giko manyien matuch koni koda kocha. In mane wantiere kodi chakruok nyaka wachopo giko machon niendi agoni erokamano ahinya kendo bedo mana keti wang' jowi mare mihero kendo migeno mar Kala. Wero ni wantiere koda chenro mamoko mathoth makelo ni mor ma gundho kaachiel koda puonj ma opogore. Oriti masani nyinga en Julian Ouma ka jaloko maro en Bella Achieng'.